Ano bende penjo kani to bende TB thiedhore chuth marume dend ng'ato, kae to bende penjo machielo en ni to koseyudi kode mokwongo bende onya chako duogo kendo koso kosebiro to koro obiro to lal chuth kose thiedhe. Isaac. TB en gima ithiedho. TB is treatable. En gima ke muonyo yath izingatia yor muonyo yath yo makare sa kaka owinjore, en gima bang' dweche auchiel onego bed ni koro isechango. To duogo ndik mo luongo ni relapse. Inyalo TB nya duogo. Inya bed ni nisechango kata mana higni moko mokalo, to kendo kaluwore gi alwora mentie, environment mentie nyalo kendo miyo gam tuo mar TB kendo. Koro en gima kata bed ni isechango yes, to pod inyalo yude. Koro miyo kata ka nisechango to pod nyaka wazingatia gik moko madigeng'wa mondo kik wayud TB. Kamano. To nitiere yedhe go mabendi chiwo mag thiedho TB. Nyiswa ni to bende nitiere moko kuom lokruok e del mar ng'ato abiro nya bedo kowinjo bang' yudo thieth makama. Mago mabende otes ni side effects mag yedhe mag TB. Bende nitie koso diponi kose thiedhi to rumaruma kendo iduogo wang'e kaka ne in chon. Okay, yath moro amora en chemical. Sama odonjo dendi ne ok ong'iyo kode. Koro nyaka ibed gi some side effects matin. Sana yedhe mag TB gi ng'ato nyalo ka en gi business moro ama onjo ka chunye lewe, to maduong' iyudo ka sama ng'ato dhi haja matin, iyudo ka lachne iyudo ka kala ne opogore. Koro moko buoga jomoko ni iyudo ka kala ne okawo kala mar yath cha ema iyudo ka ng'ato lawo yadhno. Another thing, iyudo ka jomoko bedo ka ng'ato wacho ni ujo ka wiye rundre, but all the with the time ka koro chako dhi mbele gi muonyo yath, to iyudo ka side effects walal ma koro kendo gilal kabisa ma bedo kawaida. Koso iyudo ka dendi oseng'iyo gi yadhno, koso maka ne biro bet mani koro ne gima wendo e del, koro del ne nyaka ne react, but del chopo miluongo ni equilibrium, ni del koro oseng'iyo gi chemical modonjo kuome. Koro iyudo ka koro inena sawa ma onge gikruok moro amora. To iwacho ni anyo kipenjo ni bang' tiko muonyo yath ama bang' chango kapo nitie any side effects manto pok wawinjo. Koso enena kisechango to inena kaka ng'at ma kawaida ma onge gima dipogore ma ng'ama ncho nigi TB koro chango, inena kaka ng'at ma kawaida. Erokamano ahinya. Bende nitiere paro mopogore opogore kane wachako kacha ne nyisa ni samoro nitiere akwede mabiro ka luwore ni oganda moko pachgi giparo ni tuo ni gitude machiegni ahinya gi tuo mar ayaki. Nyiswa ni to gin yie mage kata paro mage mobam ma gin ok adieri moganda thoro bedo iluongo ni misconceptions, giko ma bende oganda paro ni ego to kare ok ego. Mana kaka nawacho cha ni ng'eny ji ne associate gi kute mag ayaki. Koso ng'eni TB kochami kabisa tiyudo ka dendi dhero to gifuolo. Koro ng'eni chon iyudo ka ne wach ma eka ayaki chakre, dhano ne dhero, joko ne fuolo, because ng'eni TB gi HIV giringo kamoro achiel, in that ng'eni HIV TB mako ng'ato mana ka sama rateke mag del mare odok piny. Koro iyudo ka ng'ato ka nigi ayaki, iyudo ka rateke mag dende odok piny. Koro iyudo ka yot ne mondo ogam tuo mar TB mayot. Koro mano ema nomiyo ji ne associate ga TB gi HIV, but mano ok en kamano. Inyalo bedo gi TB to ina HIV negative, ma kimuonyo yath ma 6 months makare, to bende ichanga ma dhi mbele gi tiji ma kawaida. Another notion ma jomoko wacho ni maybe ni TB nya yudo ka maybe ibede achiel gi ng'ato, ma mano ok
eman TB inya yudo mana kapo ni uriwo kumoro achiel ni un kuma congested to ng'ato ma nigi TB samoro fuolo to koro droplets ka idhi gamogi gi umi koro mamiyo koro yudo tuoni. Koro yudo ka mag misconception ma ji wacho ni ng'ato paro ni maybe koro ni bede achiel gi ng'ato idhi yudo TB, ok en kamano. Rokamana Nyaiza, kodong' dakika ariyo kende.